Machiegni nyakora mogo donjo weche mag tuke tim mar Harambee Starlets nyaka yud loch gi gonde mang'eny mondo gigo okang' mar dhi nyime gi manyo tiko mar yuoro e tuke mag AFCON. Harambee Starlets noloyo tugo tielo mokwongo gol 1-0 gi tim mar Cameroon. Starlets nyaka lo Cameroon odiechieng' makiny tugono ma ibiro bagi alap Manyayo Stadium kochakore saa 9 e wang'e mar odhiambo. Starlets timo ikruok margi mogik e alap Manyayo ka tim ma Cameroon bende osemolo pachoka ne tukego ma johera mag adhula biro donje ma onge chudo moro amora. I don't think we did underestimate them. We knew they could play. We are still like a new team, so we're trying to. We have a new coach, so we are trying to apply the new orders. And then, of course, we were missing some sharp things for the previous game. But today, it's all about fixing those things and trying to do better tomorrow.